Autieno Mfalme Nyakwar Madha Ijango mamanye nyako Alisa Chieng Nyaugenya Nyaugenya Sigomre Nyoni engolo minatieno Nyoni engolo no minatieno Songoro wendo mageno sana Pargoro nyako mageno sana Alisa Chieng nyathi ugenya Alisa Chieng manya ugenya Wang'iyo godo kapoda somo Wang'iyo godo kapoda somo Watugo godo kobiro lima Watugo godo kobiro lima Watedo godo nyathi ugenya Watedo godo nyathi ugenya Wambeko godo nyathi mageno Wambeko godo nyathi mageno Wabayo godo Nairobi City Wabayo godo Nairobi City Jaber nyiri parie Mawazo juu yako Kanyo chadok dala ominatieno Kanyo chadok dala nyathi gimika Ni mama nyara keno gipenja toto Ni mama nyara keno ginona toto Ni baba na gipenji yura Ni baba na gipenji toto To mama nyara sembo gipenji baby Ni mama nyara sembo gipenji baby Ni yuni nyaro tip gipenji toto Ni yuni nyaro tip gipenji toto Ni kathi nyara sembo ginona chiega Ni kathi nyara sembo ginona chiega Amiki baba dan kipenja toto Amiki baba dan kipenja toto Anyis jogi nade ni tindi onge Achak pimo nade ni neni weya Achak pimo nade ni neni ringa Achak pimo nade nyathi ugenya Jaberi nyiri duoka Kilio cha haki Imanyo nyagodhi seneta Mano Nyaugenya Sigomre Nyathigi Grace Adhiambo Yothumbe dongorado Nairobi City Yothumbe dongorado jongo magocho Ni Musa Jakadala kinyara hero Ni Musa Jakadala kinyara hero Upija makaeli ki first lady Upija makaeli ki first lady Ni Junior kinyoremo Ni Junior kinyoremo Ni Igwe Bandason ki Stella Recho To Igwe Udalengo ki Stella Recho Onsongo ujo suba ginya ugenya Onsongo ujo suba ginya ugenya Odosh ujo suba gimilicento Nodosh wojo suba gimilicento Nonyi papa J ginya Masai Nonyi papa J ginya Masai Alisa Chieng to iti onge Alisa Chieng to iti onge Jaber Nyaugenya to iti onge Apenja nango mineno Apenja nango mineno Jaberi nyiri duoka Autieno Mfalme Nyakwar Madha Jango maworo coalition mar Jose giramo ni ng'amudhiero knegi nyako majaber Woro sana Jathum ng'amoyuma mube ung'eyo Jathum ramba ka mube ung'eyo To kika keth dak nyathi ugenya Kaneno segendi tigona sime Abia ne chwori nyathi mageno Abia ne chwori nyathi ugenya Abia puonj ng'ano norit chunyi Abia puonj ng'ano ni kikogoi Kapogoi mam tabiromi Kapogoi yura tabiromi Nyoni engolo minatieno Nyoni engolo nyathi gimika Aworo koso pesa minatieno Nomiya wito nyako manena geno To kata ne wawere to poda geni To kata ne wawere ti number 1 na Nikora lok numa o minatieno Nikora lok numa o minatieno
Engineer Kibo uyo sebe musiep na yaye. Kibo mina yuni. Dush nyakwarda yo musiep red munya semu. Dush we moja jaroka makiwe ni bono neti yude kuriti gi vector A. Kihepe gi vector A ti yude vector B. Kichope vector B to eno se chope vector C chon. Mano Dush the brown teacher. Dush the ultimate leader. Imoso na Paul would suba. Mano janyakia. We matiyo wiru. For quality tops. Masapu market kanyo. Nyone puma nyati gimiki. Nyone puma nyati gimiki. Parongenyo machanda piti. Parongenyo machanda diera. Paronya komane wangiyogo. Paronya komane wangiyogo. Utina paronya komwangiyogo. Nutina paronya komwatugogo. Kamada paronya komwabayogo. Kamada paronya komwatedogo. Kamada paronya konyathi ugenya. Kamada paro nyako nyathi ugenya. Kamada paro nyako mande na geno. Kamada paro nyako mande na hero. Nutina paro nyako mande na geno. Amiki wodi sino. Baba dali neni tieja beri nini. Nutina paro nyako mwangiyogo. Nutina paro nyako mwatugogo. Kamada paro nyako mwabayogo. Kamada paro nyako mwatedogo. Miya hera nyathi ugenya mama. Miya pacho bera nyathi ugenya toto. Miya pacho bera nyathi ugenya toto. Mielane, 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 baby. Mielane, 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 toto. Dekane, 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 sweetie. Sungane, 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 toto. Sungane, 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 toto. Mielane, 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 toto. Mielane, mielane, mielane. Koro katiendi aye. Engineer Kibo wuju sele musiep na Kibo mina yuni. Ajairo chika junior musiep na mechi. Siep na chogi full. Kichopo mageta kanyo. Mageta sika beach. Imoso na Eric mako nyango karodi. Mano siep na Eric la poko kwalo mahanya moduoko yaye. Imoso na fomo mundi ya manas. Fred Lasponya usenge. Audhi senator musiep na gudu genya. Mano danso mena chairman Siaya County. Imoso na usura mbaya wakona mbaya. Ninya ugenya na koso niango. Ninya ugenya na koso niango. Ni paro chanda na koso niango. Ni nyiri chaya kiyoge nyako. Dogilema nyathi madwaro. Ni dogilema nyathi madwaro. Mawazo biro nega nyakwar jalam. Kichopo nyamonye kanyo. Imoso na Cosmas Suma. Manu siep na yaye. Takimoso na Sunday Wudo Lango. Mano Daniel Machel. Kulawaya. Barakasha. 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 Ya utieno mpalme nyakwar madha yaye. Karani ruodho nga.